chalo gima wiye owilore kata ogwenyore kaka wawacha kata doko ni pod ok wayudo report mar obila mawuok ka psychiatrist ni wiye ne chalo nade but kibiro e wach mar Kenyatta ni mae en wach makoro ineno ka DCI okawe nekech en a criminal act nekech Victor en gima lich ne seche 24 jatend migawo mochung' ne thieth pacho ka nyo pod ok owuok oko maloyo seche 72 mondo mi olosi nekech ing'eyo ni osiptal maduong' mar Kenyatta oting'o jotuo moya kuonde duto to jotuo manie ward kanyo kende gin jotuo malara 1,800 kaka nyo jatelo mar Kojolo jowachono en gimo kelo luoro ne jotuo mathoth nekech kinyalo neg ng'ato e osiptal to Victor ne jok mosedhi Kenyatta iyudo ka rang'iny mar arita mantiere Kenyatta en rang'iny mamalo kendo stage ka stage kidonja dho gate ni mangi chopie ward en rang'iny mamalo to bende e ward kachi biro do ka floor kata gorofa ka gorofa nitiere security mamoko gin private security to bende nitiere nyaka obila kanyo koro penjruok mipenjori ni to ng'ani no donjo nade to malichie moloyo